Nav to ng'anyo ma kawuono nyalo bedo beda mamuol mana ka kwaneno ka Nakuru, Kisii, Nyeri gi kuonde mopogore opogore odhi e nyime to ok waneno ka polis rakore gi jong'anyo bende ok aneno ka gibayo gik malungo wang' gi gik makamago. But Sharon, nitiere bath mbaka moro ma ne wawe matin mana gombo ni mondo jopiny ong'e. Penjo maduong' ne en ni e wach mar finance bill ma 2024 ni kanyo sirikal oseringo mosomo budget makoro budget on one hand wan go to finance bill kaka idwa choko omenda mitimo go budget ni bende e wach finance bill ni to gi duogo giringo ginyiso wa ni gilwaro ma koro ji penjore niya to revenue midwa timo go gigi udwa collect nango deficit mane diere ka ema na kelo ni wan kaka jo Azimio nyo wasebedo piny mwanono gini gi ji mopogore opogore wayudo ni sirikal e budget manyosomcha nitie omenda madirom a Trilion ma ok ochuno ni nyaka bede budget no. So omiyo ka ogo Trilion no mago wuokani Trilion ni giwuok kuonde machalo kamagi Office of the Executive President omedi budget manen go 2023 omede 1.2 billion ok necessary nikech president emotelo kawacho ne jo Kenya ni nyaka koro wang'ad sudwa according to size mar dendwa ka ok en gima important mochuno pesa mano miye higa mokalo mondo miye mano miye higa mokalo no to wa save 1.2 billion nikech ok ochuno. Namba 2 wayudo ni Office of the Deputy President omed million 678 mano extra mopogore gi gima nomiye higa mokalo momede no inyalo gol oko to imiye gima nomiye higa mokalo to wa bridge that budget. Mar adek Ministry of Defense omed billion 11 wanyalo ng'ado kata gi ediere wawach ni omed gi billion 5 nikech gi recruit jolweny e higa ka higa to bende nitiere ma retire to moko bende nitie matho kata maweyo ma resign koro komed ma resign ka gi ma retire kata motho to chako omed gi matin kata nus mar billion 11 to wa save pesa moro kanyo. Nitiere National Treasury oketo 6 billion e vote book gi mar development en development mane parastatal mane manie Ministry of Treasury onge ginyalo kawo mano to gibedo gi budget gi mar recurrent expenditure mapile gimedo Ministry of Cooperatives 2 billion wanyalo wacho ni gitigi manyo gin go kata wang'ad nus omed gi 1 billion to we moko gi to marach mogik koro National Treasury oketnegi 26 billion more in the name of development macha ne recurrent omedgi e recurrent ma koro e development development kiketo agriculture kata education to understand development of kumadhi to aguru kuket e development e treasury 26 billion mano pesa manono maonge in project mane misenene gweng'u mokel gi Ministry of Treasury ikelo either gi fisheries, agriculture, education kata moko gi to treasury en project mane miseromogo kata i Nairobi ka ni ma koro record unu neno ni pok koro ka record waneno ni magi ne gi budget mondo gidhi gi kwal koro ka wagolo gik magigolo magiwacho ni gigolo ka onge panic ni pesa koro dhi akanye nikech magi kuonde to koro mogik Sharon ka wadhi e budget line moro Department of Devolution has increased mar 2.6 billion. Devolution Ministry sani okapar no winjo bed gi increment abilano nikech gima gitimo counties already are on their feet working gin ga locations gi ka idhie machielo iyudo komed housing 72 billion maybe wanyalo moderate to 50 billion or something kidhie mogik makoro nyowa wacho ni rach mogik according to one kaka jo Azimio nitie budget line moro ma en 107-110-6600 mano budget line achiel ei budget cha iluonge ni strategic response to public initiatives that comes to 2.5 billion budgeted for gino enango nikech wajo Azimio bende kizungu akwarache to sami keto nwa budget line mawacho ni budget line ni kipenji ni enango tiwacho ni en strategic response for public initiatives to en 2.6
2.5 billion. Mate en ang'o? Kech anyalo bedo gi budget line mako penja to wacho ni mar sa, mar sati, mar wuoche, to ma iluongo ni strategic response for public initiatives. To ketne 2.5 billion. Magi pesa ma ka wasanyo te kaka jo Azimio to chopo close to a trillion. Wawacho ni pesa gi obedo budgeted for corruption. Nikech wang'e ni jopiny bende osebedo kata mana ka nitiere gi seyo kuom moko kuom pok mag omenda ma bende biro bedo ka dhi ne migepe mopogore opogore. Nikech kocho ni trillion en 4 mano mar budget mar omenda mar higa mar 2024-2025. Kujo ka jatend migomo mochung' weche mag omenda wacho ni bende nego bed ni finance bill tedo ng'ene ma support. Yes.